Kanyo. Iwacho ni in Lilian. Akwayo ni wawachuru adier, pek mar pek mar piny gi joma ohero anjawo gi koso ritruok ema kelo medruok mar atamalo mag iye ma ohiyo mag kute mag ayaki bende. Tije onge ne youth. Pes raboyunga iwacho ni nogol kanye to mago mag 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 ja anjawo cha omiye odhi nyiewo godo chiemo gi gik mamoko odgi kaluwore gi chan. Wacho ni janjawo ma samoro samoro kosekelo achiedh nade ne nyathi, pesa momiye kar miyo odhi pesa no nonyiew godo raboyunga to komiye owacho ni kaluwore gi chan wabiro bedo kwalose. Ouma kiwuok mara iwacho ni Sharon para ni kondom sani wanyiewo mana 50 bob. Ne en 50 bob sani en siling 100. Awuoro. Aya, wane anena ote machielo. Elizabeth Oluoka wacho ni Sharon gima bro konyo konyowa en empowerment. Aparo ni brosis magugo. En empowerment onego wayud ji e community machalo manyalo empower rawere kochakre johigni 10 kadhi mbele. Migepe mamoko timo timo mana mag nyiri kende. Koro sirkal onego jiw gini obed mar all access. To Rose niwacho adier ni nitiere moko kuom skunde ma bende puonjo mana nyithindo ma nyiri ma yawuoyi to gigolo oko. Aparo ni kinde osechopo mar mondo mi puonj yawuoyi gi nyiri kanyakla. Ote machielo ma bende abiro bedo kasomo koso we wamake gi kanyo nikech ang'e ni ote nyalo bedo mang'eny. Waduoko anena mosedonjo. Nitiere pek mar ngima ma bende iseyo gi gamo kute mag ayaki kanyakla koda bedo gi iye ma ohiyo. Wasewinjo kata mana sigana, kata mana TV mar Ramogi wasemenyo sigana mamoko. Iwinjo ni sex for water, sex for akene ang'owa. Survival. Gigi osebedo mang'eny. Un unyalo bedo ni ung'eyo gi mang'eny kaluwore ni un muntiere e mtaa ei gweng' ka bende ung'iyo chal mar wach ma kama. Wachake gi pek mar ngima. Ang'e ni sani pek mar ngima bende ni malo. Dibed ni pek mar ngima bende manyalo miyo nyiwa, yawuotwa omak kata mana kute mag ayaki, ogam kata mana remo momondo. Mana Faiza kinyalo mana nyisa nikech ang'e ni bende iseloso gi rowere mathoth. Oh, ka pek mar ngima kanyo iyudo ka nyiri mang'eny kata janyuol masani ok nyal afford bech pad. Kaka ing'eyo sani pad boidho. Koro ineno ka nyako kong'iyo ni min gi provide ne chiemo, samoro min gi ne nigi 50 bob no kende to odhi kwaye ni odwa rwako pad. Iyudo ka koro gidhi ir jowuoyi ka, jo mosto jo like Mondo jo onyiew negi. pikipiki. Eh, jo pikipiki mondo ka ja pikipiki osemiye 50 bob to odhi onyiew ne pad, odhi expect nang'o? Dong odhi expect mondo onind kode? Eh, kosenindo kode kanyo modhi yude ich ma ka ich wuok kata tuo wuok. Koro ineno ka pek mar ngima be. Koro kaka sirikal miyo ji kondom no ni ok onya keto pads be. Oketo pads kamoro amora, o display gi kamoro amora. Ma nyako ka oneno ka en e period to odhi okwanyo mokoro ni odhi sand, odhi thago janyuol ni ah, adwaro pad, chiemo mocham bende onge. Pek mar ngima no hinyowa sana. Eh. Akene Rose diwach ang'o kotenore kod okang' ma kamano pek mar ngima? Pek mar ngima to ni malo. Wa, mano gima kila ng'ato ong'eyo. Koro